Kawuok e weche motenore kod joten migepe to wadhi nyaka e gwenge mag kaunti ma Siaya mano bondo gikone apisa mayande rito jood bugai mar Azimio la Umoja Mama Aida Odinga ne okete kare mogik mar yweyo bondo. Nyasi no mar ik mar Barack Onyango ne oyuore gi ogai mar Azimio wuon Raila Odinga gi min ode Aida Odinga ka giduto ne giseyo mokalo nek mare. Barack Onyango ne owito ngimane e boma Kisumu tok chwade gi magina bang' ywaruok muoche kindgi ka giwuok e kar budho moro mantiere bomano. Kibira majok Kibira miya uru represent an senator mar mama gi baba. Awito ng'at mapek, awito osiep chunya, awito ng'amo hera gi chunye te. Osiepna ni kana romogo higa the year 2011 wachako dakode 2012 nokawa kapod yatin. An kaninda abiro ka nyaka chak biro ka achal mana ng'at manie lake chalo na Barack odhi kamoro obro duogo kaka sadhi e kaka koro odon in me ni actually Barack is gone. Nyocha ne nyathini to ne ochopo kane be ne wuodho ogik. Omiyo awinjo ni Barack niyo jodhi kamoro jogi magibudho kamoro tae kendo giwuok ne gikowo jomoko to masiro wuokie. Koro ka gini kuchara yo kwacho mar Barack iwacho mana ni ni jatich mar jaod Raila ni Nyasaye om. Takolo ng'ama mondo giwacho ni Barack motho ok ni jatich Aida Odinga ni motho. mos malit makawuono gi kuyo ni akelo ni kendo akwayo ni Nyasaye ok mi kwe chunyi gi nyithindi gi jodala mondo kwe obed e dala ni. Men piny agondi erokamano ahinya nikech joma ibedogo kendo joma itiyogo ikawogi kaka anyuola mari kendo ikawogi kaka nyithindi.